Ng'anyo mamoko adier osebedo ka waneno ka en mano mamuol kwa chiwo ranyisi lakteche jopuonj mosebedo ka ng'anyo kata joked ne ratich mag ratiro mag oganda ka gisebedo ka giwuok oko kendo waneno ka en ng'anyo mamuol makata iro malungo wang' kata tiagas mibayo onge. Nyalo bedo ni ang'o momiyo sirikal mono koda ng'anyo machalo kama, to bende kanisa winjo bed ni wuok oko e kwedo gigo ma seche moko sirikal timo mar miyo obila tiyo kod teko mathoth ahinya kuom jopiny koso ang'o winjo bed ni timore? Kanisa onengo luongo richo gi nyinge. Kendo kanisa ni malo malo sirikal. Nikech kanisa ng'amo kete kanyo momiyo en kanisa machuore en Nyasaye ma piny ruodhe ok lal be ok norum. Sirikal biro to timo ang'owa dhi. Omiyo kanisa onengo wuok ong'eyo ni gin gi migawo maduong' mokalo kata sirikal. Ma kata ka giwuoye weche ma gineno sani to nyaka giwuo be ka gin gi picha malach. Omiyo penjo ni to kanisa support koso ok support, samoro keto kanisa e kama tek e pacha. Nikech kanisa katiba nitie but kanisa role ne ni malo matin. Kendo sama kanisa duokore piny tineno ka tich ma onengo gitim Nyasaye ma gitiyo neno ema gitimo ang'o, giduoko piny. Gin jomo onengo dong' e wi ji te maluongo richo gi nyinge. Kama sirikal otime marach giluongo, kama agency samoro dhiye marach gitimo ang'o, giluongo. To gichal joma odhi onindo komoro achiel. Mano ok gin. Emomiyo nawacho ni kata mana kanisa no onengo puonji kendo onengo wuone jo Kenya ni kata kapok isiemo jotelo to wan to wadak ka warito chik nang'o. To kata kamano ineno ka ne bishop wacho ni ging'eyo joma jong'anyo madiera gi joma ne ok jong'anyo madiera. Akia kaka ging'eye nikech tools ma gin go en mana muma, gionge investigation arm, o gin kachero to giseng'eyo ni ne nitie jong'anjo madiera gi mok adiera. Nikech e pach police ng'ata mobiro ni ng'anyo en be en gi ratiro mar timo ang'o. Koro wacho ni ng'ani ema nigi ratiro to ng'ani to ok nigi ratiro, akia kaka mano katiba chako pogore kamano. Nikech sani anyalo wuok mang'any ni ok adwar joma ng'anyo. To an mane yang'owa chik an be an gi raticha mar ng'anyo nikech ok adwar ng'anyo. Koro mondo ng'ato wach na ketho ng'anyo ni an kora dhi ketho ng'anyo mana dieri to an gi ratiro mar ng'anyo nikech ok adwar ang'owa ng'anyo. To kendo tich police en bedo diere. Koso gik ma wacho ko winjore. Tich police en bedo diere, lakini gima nwaneno kotimore chieng' tich ariyo juma mokalo ne ok gin diere. Matinde ni nitiere joma ne gichiwo ne arita to nitiere joma ok ne gichiwo ne arita. Kanyo obila nokoso. Ka isetimo investigation mi bedo gi report to report emiketo nwa. To kani ng'iya gi gine to samoro obila go poko chiwo nwa report nikech sama ji wuok ni ng'anyo to nitiere groups ariyo. Ka gichako gore to police onengo theggi. To mondo koro wawuog ni wang'eyo joma becho, joma no e chunygi wang'i lemo chunygi, joma no biro gi chuny ng'anya dier gi joma biro gi chuny mar ketho, mano samoro nyiso ni wambe nitie ng'anyo mowa support gi mok wa support. Ema wawacho ok mar katiba. Nikech katiba to neutral, wacho ni ng'ata madwa ng'anyo otim ang'o, nyaka ng'anye wi ng'anyo. To kata kiwe mano be at the end of the day sama koro ing'anyo an ipenja nikech doktere gin group achiel mong'ere, ma Dr. ng'ane ma japuonj ng'ane. Ng'anyo mar rumbi mar public obedo mopogore matin nikech ng'eyo chunji limo chunji tek. Onge uniform mirwake. Ng'ato biro nikech en gi pach kuo. Koso jo kuoge koro dar nikech ing'anyo. Donge gibe gin ka. Ng'ato biro nikech en gi pach
wach ketho kendo nineno kendo kaka iwache no moko choma kama iuso sime kendo ineno ka pachgi maduong' en muko ka kawang'owa sime nikech gin group ma homogeneous koro mane challenge mabedo gi general kendo koro inyalo wacho ni e ng'anyo ma general ni di kwan mana achiel mosebedo peaceful nikech ka koro ji owuok kata mana ji 100,000 ting'eni polise noikore ne ji 10,000 already wan gi challenge ka samoro e ng'anyo ni iyudo ka gisedino ndara ng'ama ne dwa dhi osiptal koro ok nyal chopo osiptal odin ndara ting'eni mano tok chik nikech ndara to nengo iwe mondo ji otim ang'owa okal e ng'anyo ni gisedhi gidino ne ofis sirkal koro chieng' onge ng'ama donje ng'anyo ni gisedhi kuma ji odake nyaka nyithindo Kibera kiani Mathare koro chieng' onge nyathi madhi skul nikech ji ng'anyo nyaka kuonde moko to nyithindo some Runda gini nyithindo some malich Westland nyithindo some malich to kidhi kuonde moko to koro ng'anyo ketho nyithindo ok odhi ang'owa skul ng'anyo ni gisedhi gidino yo madhi airport ng'ato to nosenyiewo otiko ng'ato noikore dhi loka koro ok onyal dhi nikech jo ng'anyo dino yo madhi ang'owa nikech mit ng'anyo e pachgi en gik ma disruption mano be kat ng'anyo ok ne abira to onge gima dang' gol ji mang'eny ni no bira moso ji fwa boke kasto dok koro iyudo ka samoro wechegi ema kelo tungni kind jo ng'anyo gi polise to emomiyo pod an e pacha aneno ni onengo kel chik maler nikech jadolo nowacho ni nitie ng'anyo to nitiere neko gi rondo moro ma koro ok en ng'anyo and we are seeing there is protest and there is riot waneno ka be ng'enye iye manitiere ng'ato ma en osomo mana gaseti kendo ogine koro miyo mondo gibed gi duol achiel but pod awacho niya ka wuoyo kachiel kuom nyathi onagi kendo achiel kuom joma samoro osebedo wakili moseneno niya generally idhi kawo bahasha ni joma tindo to samoro joma tindo no ka koro ichaki gini ng'eni ng'ato kokelo ni wach to nyaka ipoge achiel to wach ni ere wiye to ere bade to ere tiende gini onge tiende king'iye ei bahasha no tiyudo ni e joma tindo no nitiere joma be osoe pachgi moro kendo teko nitiere kumae koro nitie joma tindo mobiro gi paro maber to nitiere ji moko bosore madwaro gimoro amora nikech kuma koro Ruto must go aneno ka paro en ni gidhi State House State House ni koro akia gima omiyo giparo ni ka gichopo State House nikech chopo be ginya chopo to kota kopo ni chopo to koro idhi bedo president nikech ichopo State House chalo gima iwacho ni kichopo e garage mar gari tidhi bedo gari nikech kati chopo mana State House to pod ok ilok president nikech ichopo ang'owa king'iyo chik kaka wakili onge ratiro manyalo bedo ka onge chik chike marito ratiro to ok wadwar chik to wadwaro ratiro ok wadwar order ing'eni the word law and order osebedo one side of the same coin law and order ok wadwar order to wadwaro rights haki yetu koro haki yetu no kaka wadwa time sani koro ing'eni ka koro akalo town umbe ukalo town te nikech ok udak e studio ka ineno ka onge gima timore town apeni mathoth bendo olor bing'eyo koro iwago kech to wala be koro lorne nikech wang'anyo to sano kori wuoro ni to ma en omo pigi gagulu motuch nikech wadwaro ber to ala be koro kethore ni gik moko be dhi kethore ji bidhi gine ting'eni ng'ama lit na en joma samoro owito ngima gigi nikech ngima ok duogi to namba 2 wasetimo gini e higni mang'eny koganda joluo to namba 3 kik inene polis oromo ing'eni polis to koro mi pesa en obiro kacha mar chwadi kiketho he has no loss ere asara msara en go en no biro kele kacha omiye nyaka gik morwakorego ritorego kikoso titimi nade
koro in samoro ji neno ni ginyalo polis to ok onyal polis. An aneno ni samoro wanyalore wawegi e ng'anyo ni. Koro miyo ng'anyo ni e katiba. To nitiere gik moko mang'eny be mani ang'o e katiba. But bila mang'anyo midino ndara, midino airport, midino hospital, midino neighborhood, midino kanisa, midhi keto joma ok ng'any ni koro ok nyal tiyo kaka waneno ni. Kasto koro iluongi ni courageous. Ni courageous. No, watiek wachni. Courageous. Waseiko osiepewa mang'eny e universities, nyithindo mathindo 1920 ma nyithi luo. Pok nobedo kata e gazeti kata headline kane kedo ne multiparty gi weche moko. In courageous ni dhi choma police man gi bunde ti dhi nduso miele mbele ne maka fuo kendo maka madho njaga maonge tiendgi kendo kanisa nyaka chung wach ni ya ng'anyo maber en ma to mar Oyuma gi gine muma be wacho ni joma tindo notiu gi riethruok go Oyuma. Oyuma to nengo wakwero. Erokamano. Iwacho kanyo makara ahinya. Silas ang'eni imbe ne nitiere gimidwa